Jadolere kuma wagore lai kotenre pi chiwo kibedo ni kori ni asoya kaka jadolo. Waseno kit lawo moko maricho meno ka jadolo chung' mapako nyaka jasiasa ilamo. Mago gik maricho nuo malich leader tumian nodwa pako ng'ato nokiew gi ng'ane kia ilamo. Mago concert, mago vituko. Mago weche moko nego yiego. Mago weche monego wachak weyo. Wan jodolo obed ni ng'ama ok idwar kata idwaro kata nadi kendo ok onego wang'is picha ni ng'ato ok wadwar. Wan nyaka wachung' e katikati to wabed jothek mag jogi kendo jogi onego bed ni warich gi te kendo kalamo to onego bed ni wate walamo negi. Koro weche moko ni ng'ato kili mondo ilam ne kata ori e media mondo idhi wuo kuom weche aina go mage ma nyaka wawe. To ere kama wagole lai kuom chiwo gasoya? Kata chiwo moro maneno kitamruok cha ere koso josiasa koro kigolo sadaka jadolo? Sadaka tigolo. Nitie sadaka Lydia. To jatend piny be nochungo weche mag arambe gi nikech ok piyo gi namba. Kisetimo 20M idhigo kamoro. Is beyond. Samoro kale idhi kanyo gi 20 no. Ok lengo ni en chiwo ni en sadaka. Nitiere gimi target kode. Itiyo kode yorno. Koro wan kaka jodolo josiasa kik ti kodwa marach gi pesa mang'eny magimiyowa. But sadaka ok rach, tithe ok rach. To kata ogolo pesa, wamiye platform nikech moko ng'iyo platform gi pesa. Obire church, okelo gima duong'. Ogolo kaka jomoko bende golo. Obire church ogolo gima duong' mayiengo church. Koro imiye platform mawache matope. Udwo church kod chuodho. Koro magi weche manyaka watamre kaka jotich Nyasaye. Bishop Gordon Odongo